E weche matimore aluora mag counties wa makaluo e county ma Kisumu, Jatend ward ma Kondele e county ma Kisumu migosi Joachim Okech mong'ere kaka Swaga okwedo mokadho barua moro maneondik kod city manager ma Kisumu Abala Wanga matamo jodak ma kuonde mopogore opogore e county ma Kisumu kuom iko jogegi mowito ngimagi e mieche. Barua noero mabende nondiki tarik 2 dwe ni eri oyango ni jodak ma Mamboleo, Manyatabi, Market Milimani, Railways, Shauri Moyo, Kondele, Migosi kod Nyalendabi okoyienegi iko kata wang'o jogegi e mier kendo oyang ni mondo gi ik jogegi e kar iko jomotho ma Mamboleo Muslim Cemetery kata Hindu Crematorium. Migosi Joachim owacho ni wach makamano ok en wach matin kendo ne bera kikao pacho ganda kapok okala chik makamano kata kapok oket wach makamano e tim. Ne omedo ni kaka achiel kuom jotelo e gwengego eko okoyie kod paro makamano kata matin, kowacho ni mano en tim machocho chike mag luo motenore kod chikego eko mag kowo jogo mabende osewito ngimagi. Oganda mag luo wa value jogewa mosenindo kendo nyaka wamigi ik maber. Kendo achaka ng'ise ni katiba maduong' mar Kenya kendo recognize the community lands kendo ancestral lands chapter 5 ma wan godo e thuche wa ka. Omiya wacho ni Kisumu County is a unique county man gi the city but kendo en gi rural areas within the surrounding. Omiya ng'ise ni Kondele ward no en dala mar jokanya kwar kendo en dala mar jokasaga modak kanyo. Omiya kaka jaod bura ma Kondele mano wach makwedo kabisa kendo akwayo governor marwa no implore kuom city manager mondo withdraw barua no mondo dhano bed piny, dhano tim public participation, wapunjo ganda ni ang'o ma gi intend to achieve gi directive magigolo no.